will still go on. Gek neno magistrate. Nyoranga ranga gini. Tonwango ni awema na under section 87A. Ngeche ni neno evidence put netie. Yes. The only thing is some political mechanism. Mati yokanyo. Which we don't want to get involved. Vinyano kunyagore all the time. The best thing to do now, anybody's bring up other bodies more intelligent in nature. We conduct another investigation. It will be a proper investigation done with experts. Kanye makoro jokenya moko nyabedo gi pogruok mag paro gipenyo ni nonro maka makoro kidhi tim takele to Nelson Osiemo gigi duto ka koro timore oganda penjore ni ng'ama chielo manyalo timo nonro kama chielo wacho ni jogo mane koro oketi kacha mondo tim nonro kata ka nonro poko kete lela ni ang'o mane oyudi edieri machalo neno bende nitie lwet siasa e gini nikech waneno ka telo manyien ochako kanye mochak we buche mopogore nyaka sani jatend migawo mochung' ne weche jotich ma Kenya mano Aisha Jumwa bende inoka thuolo machielo bende oro kwayo mondo mi bura matude koda wacho ni mano mar nek macha mar mibadhi bende nose witoko machielo ni pod odwane mondo witoko oganda chomo kanye kama kor mar Rigathi Gachagua bende koro ni thuolo. Clefas, mane gima timre ka weche chik gi siasa odonjo kamoro achiel. Koro ineno ka onge tofauti. Nikech judicial system nego beni run its own course. Jogi gin two different arms of government. Ka koro executive siasa odonjo gima timre